Jaod Bura magem Elisha Obuogo lombo ganda ma jo Siaya mondo bag ng'anyo makwedo mibadhi masani ogo tach e opis omenda mano mar kaunti ma Siaya ponono ni apisas machind mibadhi omieno okobi gwetao. Kane oloso kod jofwambo e liel moro Ndori, Odhiambo owacho ni en gima lit ka jotelo tiyo kod omenda mag piny owacho mano e bero ngimagi owuon. Bende Odhiambo okwayo duol makedo gi mibadhi EACC mondo non matut budget mar kaunti no kuom higni 10 mokalo, mowacho ni oting'o maling' ewi mibadhi makoro mieno gavana machona mar kaunti no Cornel Rasanga kod speaker mar assembly ma Siaya George Okode. Okwayo gavana James Orengo mondo oried chenro mag luoko tend kaunti no. EACC gie sani nono mibadhi mar milion 400 manoti godo marach e kaunti ma Siaya. Agrigi Jaod Bura ma Alego owacho ni county secretary ema ne onego benu en accounting officer ni onego benu owuok nyoro. Akwayo governor wamiye ndalo 7 mondo riemb joma tiyo finance te overall, oriemb jokwe manokwalo 600 million, oriemb jokwe manyokwalo 400 million, oriemb ng'ata mani accounting officer kod overhaul procurement department kod jo briefcase contractors mawuotho gi briefcase to koko mark within 1 week wadhi timo